Machiegni uru nyikwara Mogia Juang chenro mar Mbaka kod Jaber Nyar Onagi. Kawuono ni wantie kod Jatabudho Mang'ula mabende ung'eyo kod duok na sipika na Japeto Ichamu Fair na kod Osieto Challenge. Ma en ng'atno mong'ere kaka nying mar MC Omari Nash. Kawuono wadwa goyo kod mbaka e chenro ni. Wageno ni wabro tudre mathoth kendo wabro bedo kodu nyaka chenro ni endi rum. Omari? Yes. Arwaki e chenro ni. Goero kamana. Kawuono kirere. Kawuono wendo. So in ka wendo koro podi somo. No. You know, when you are a visitor somewhere, you must behave. Koro blinge behave kuso. No, but nyocha yudo warruok machiegni. Mago gima nyaka fans gi that now called Omari the Saved. Berainya. Kaku winjo sani en ka wendo koro nyako behave to kendo en Omari mowarore ko Omari morumu ng'eyo cha. Koro wakauno dogo mbaka kod Omari. Omari? Yeah. Omari en nga? Omari en Omari Nash. Omari Nash. An niluonga ni MC Omari Nash dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chako setirungi. Omari chieno jamane mbele. Chiene mwaneno mbele mwadich godo. Omari ni nying mar Omari Nash ni. Ok en nying mar kaka waluongo ni stage name kata nying mar oledhi. En nying mane mamuka no nyinga mane ID luongo ni Omari Nation. Koro Nation cha emi ng'ado nwa ni Nash. Kasto Omari to kete Omari. Naonge oledhi ahinya nikech anadongo ga village sana. Yeah. To Omari, isebedo e wang jowi kata e wang jowi mno mar YouTube kaka jalno ma miyo ji nyiero, timo gimoluongo ni parody. Kizungu wacho ni parody mag thumbe mopogore opogore. Kani dongo, miya piny mibiro mikori ibedo ng'ama ng'ongo. Ni somo bedo Jatabudho MC kose ni chako nango. Ere kaka nibiri yudori e field mar MC ka? Generally, jiwero gariambo ne wan gini nachako katin no. In fact, kadongo ne an ng'at moro ma bolo cha. Ng'at ma bolo. Yeah. To noka bola ne nonyuola bolo. Yani, my parents were really harsh. You get it? Jonyuol na gin jok moko monok dwaro koko. Yani, gidwaro nyithindo moriere. Then, my mother, both my parents, they are religious leaders. Gine kanisa. Koro ingeni tibe man kimbele no gidwa. Koro generally nadongo ga ng'at moro ma under pressure. Koro ka ng'ato goyi to kinyago e back nikech ka babu wang' winjo nono dhawe school mano del. Gik moko machalo kia koko. Koro gine yuda mana kar class 6 kaka koro chuopong. Mano kore kaka mbele donjo ka ndala to an very quiet, but ka ne school to nyaka bede nyaka nyenga wuoge a list noise making. Yeah. So that's how it started, but I've never did anything to do with MCing. Though when I was growing up, I wanted to do arts and theater, but for then anoko nani arts and theater gige waloka. Agol pesa nani somo gige walo no. So I did teaching as a profession, but I did it because of my dad. That is why I'm a teacher by profession, but I don't go to class. Yeah, I have my certificates. I have my certificates, but I occasionally go to class. You look at the class, like I said, this kunde ma ase puonjo kericho mano kakora chako gi aban ma oketa head teacher tarenga weyo ka nabiro papa ni it was launching mar I think Tony Ndiema or somebody egesa. Koro kamane kaka nawe teach kaka biro noendo. Kasto chaka yudo teacher Thika Fredija kadongo chakuoyo koda chaka we class. Chaki weyo ni chalo mana ng'at ma yani
ang'eny e theater koni molo class. But sama ja Ohangla at break kabisa tachaka kono gini bwana ing'eni an gi class. Like ndalo mono Tony Ndiema oriemba to ema jalamo boketo na strike. Koro ing'eni aduoga wacho ni jo Ohangla gi walo koda to be atimo course we awene gi Ohangla no. Achaka doke class. Koro kachaka bire class wajawo chako gola kendo. Nyasaye wuora. To school mane winjo ko wacho kanyo ni nitimo teaching. Nitime level mane kata school mane kani dongo school. Okay, an asomo local full. Mane momiyo an local kata language na iso local. People are pushing me to do the English thing, Kiswahili thing, but I'm local. Ineno gino. Ma apani Nairobi abiro mana kabiro e drama festival kawane college. Kana na Omari makoro Omari ni. Akia kumora mora Nairobi. So my first time we came to perform a state house. Nuakalo wadhi ilongo ni nationals. Koro mane monokela Nairobi for the very first time. Koro anasomo dala, asomo a local primary school, local secondary school, local college. Ilongo ni IKSDP nyandi wa TTC. Mano donam kucho, yani isomo tineno nyako ka luoko sianda ne donam kucho. Brudo sufria e donam kucho, yeah. Somo mamit seriously, kidwa nindo ting'iyo nam. Nani dongo moro me wacho ni dongo maber. Dongo madala, dongo mimote. Ok dongo marga. To, okay. Kuro, sani wacho ni jata budho kata MC. Is it something mailing you as a long-term goal? Is it something you're willing to do? As the main thing? Like, kuro watching kaka sani, what puts food on your table? How do you earn your money? Just to take you back, na nying mari MC ni nakiae. In fact, people started calling me MC as from class 6, you know. MC nande koga ne Omari, yani a man from Omari's family. You get it? Omari. Yeah. So all my books were there from primary school. I never knew that there is something being called MC. You get it? Koro ingeni sama sechako this acting thing. Koro instead marmondo julunga ni Omari, people were calling me MC Omari. Ambe ginono chada nikitambe na nge ni Omari. Yeah, Omari. So people were calling me MC Omari until I was introduced to Fredija Kadongo. That is the first musician that I worked with as Mataya. You know Mataya? Yani nga Achako. Yeah. Kuro na Achako ge Fredija winjuka jilunga ga ni MC. You know? Kuro ayuro kaji akajok ma kuro biro chako ndeko nyingi MC. But to me, I didn't intend to be called MC. Anadwa no abed kaka nasomo book moro mar English. Mane nitie jamo moro iluongo ni Makopeyo. Makopeyo no nyiewo hi-fi system. Mano a English book. Progressive English. Makopeyo. Kuro I also called myself Omari. But people were calling me MC. Omari Nash. Omari. Negina head, negisi something so in you ahead of you kapok ni realize the money iridong. Exactly. Okay. So that's kaka gino no biro. Kuro gisa ni gimanyalo wacho ni atimo. I have several projects because an kakinena ni endi atimo ni ji interviews mopogore. So you do kitimo ni ngatu interview to koni Omari, let me give you like transport, you get it. One gi different adverts mwatimo. Iyudo. So watimo ga adverts ge. Then iyudo ka nitie pace moko mawuoga school because I train drama. Drama, you know. I can write a script. I give to different schools. Yeah, I train. And I'm very sure if you give me your organization, be it church, be it a school, any other organization, I can write a script that you want. And I'm sure that you have to reach, if not nationals, then regionals. Man, I'm very sure. Koro, iyudoka koponieti udhie level 1, winyuru kata 20,000. Ko udhie regionals, ubit kata 30. Kuponi uchopo gijoge national school mi kata 40,000. Koro oluori kaka kitiyo ge pesa ni maber. Casting any tijwa mwatemo ni be it MC. Let me talk of arts in general. Oken kaka salary. En teach makawuni nya yudo 40 ni pap mi penjiri ni ay. To kiny yudo 5.
orucha machielo cha idhi gi jathum makoro chai mokoni ni mari abo neno kaka timoni to boko chuli. Koro marwa ni it is all about it is all about calculation. Kaki calculate your problems, your needs, gi pesa midwa charge. Exactly. Koro koponi ati ng'ato sichuli maber, idhi kate arus to mi 50,000. Ok misuse pesa ne because kiny ng'ato ok ne mi 50 and arus ok en gima ne tim pile. Yeah, ibiro time dichiel to chako budho. Koro inya yudo ni in my account anya bet kata gi 100,000 anya survive go for some time. Kodong kata mana 40 to chako miya kata mana 10 like that. Yeah. Oh, sounds good. To sani wang'e kaka japeto hitmaker, japeto. Yeah. Kendo waneno ka chiwo gimiluongo ni kizungu luongo ni parody, aonge gi nying manyalo miye kuom sani nying mar dholuo. How do you come about this content? Like chopo at what point does it start? Do you first sign a policy? Iwinjo nikech ng'ato nyalo sue for copyrights ineno. How do you start makoro chop ni koro gini it's fully yours, owned by you, makoro ikete nyaka YouTube creativity memiye ka indiko ga scripts kuso? So when I began no kwenge nieti ni it is something manyalo dhi far. In fact we are now doing it because of the feedback, from different people. Yudo ka ng'ato koni what you did is good, but when we started it ni yudo ka natimega gi simu. Kora kao thum ng'acha taketo low, taketo I did one for Emma pinne ki onge sianda ng'ama dewi yonge joman gi sianda simbe yane gi loka, and it really trend ma jomoko no luonga nyake occasion Masara. Then when I went there, what they told me shocked me. Today we have Kionge Sianda hitmaker. Omari Nash now sing for us that song. Koro ketna Emma Jalamo to giduoke low. Ding dong dong dong, and I'm there. Pini Kionge Sianda ngamade yonge, and people are really impressed. Yeah. And by that time I was still based. I was teaching in Kericho by then, but gigena natimo kenda. I was not doing the studio thing. So when I came to Nairobi and I came to meet this my friend Othure Jawaya, and he was so impressed with what I was doing. So so one day we were in studio and nenti kwa sewiro this Japeto thing. Japeto marwa Japeto ende winjo kaluongi, then wacho ni bwana dongi wanya gole studio. Kore monogod mabit to watemo kanyo. And it really went viral, So from that we said, then we can do something serious. So we've not reached that point, Makoro, where we can sign something, Nikechan, people have been talking of YouTube, and YouTube poko chola. Why? Nikecha YouTube nyoche kayao, mana yao mokungu mono ningo chola, no kethore ge pesa ye, kawa ni podari to pin, and nakono ngata koro. That is not something ngato should be shocked about. Because they never helped me mokethore. Koro an YouTube poko chula. But samano kethe negi kethe gi intention ni maybe achamo pesa mang'eny. Koro anonge kaka nyasain kodi mondo wawinjre and kata anonge gima yudo kanyo. You get it? Yeah. Koro I'm not doing it professionally. Atima for the sake. Shoots atimogi Simba and the rest, but it will now reach a point whereby we can say watem kamacha. Yeah. At what point my YouTube chule gajinikech according to the small knowledge manchire godo wange maber ni awinjo ni YouTube kisechopa 1000 subscribers to manchire gi 4000 watch time to kanyo ki monetize your account. At that point YouTube winjo bedo ni chuli. Yeah, so it's very easy when you are saying it. Like you can get subscribers. People do push until you get subscribers. But it's very difficult to push until you get 4,000 watch hour. You get it? So you've not no, with me I've reached I'm almost 900,000. But now you must wait for pin to come. You get? So that is a challenge. So the duration also depend with the post office. Indiko post office makanye. Koro samoro pesa ineno,
like pesa inyalo neno kosechako losore but you cannot get it. Withdraw. Okay. Because they want you to confirm ni you are not a robot, you are a human being. Emomiyo ioroga pin e post or kore email, because email even robots can just open and get it. So you have to go there physically and get your pin. You get it? So that is also a challenge that is there. Yeah. So this is my new account. It has been monetized. I'm only waiting for pin. Yeah. Okay, kendo mano gimana kiana ngeni kase monetize my account to pesa chako donjo tanyalo go. No. Okay, thanks for the information. Koro Omari, wasego Mbaka, wasego profession, wasego japeto, wasego yoka. Asingeyo ni we are Africans. Yeah, we believe in family. Ngato nitie, jitundo nitie, family nitie. Yeah, ngato nitie. An gi ngato. Mano ok dang' ariambe. An gi ngato madak godo. Ma en ng'amo en owadwa. Wadak godo ot achiel. Wadak godo ot achiel. Okadwa no wadu. Gima penjo ni ya, in gi jaodi, isenyombo, in gi nyithindo, in kod family mari. Okay, mano wach maber kabisa. An kakunena ni an pok anyombo. Ma an to kaluoro wacho. Ni pok anyombo, but apani maybe conditions makete matek nikech an aya family machandore mok adwa nyako machandore madhi miya budget. An adwa nyako man gi pesa ne. Koro ka you are beautiful to in gi pesa pi age to komata. Ina bouncing baby boy podi nyalo bedo adapted. Yeah, age bi obro neno ka pesa. Kata ka in 32 wanyalo reverse it to be 23. Koro wachako somo namba noge kono. Okay, which plans do you have for MC Omari na niwangi kaka media? Is it a media? Where do you see yourself in the next 5 years? I don't see myself in the next 5 years. I see myself in the next few years to be a brand, a platform whereby I can use it to promote others. Nikech an ka aparo kaka a struggle kata mondo mikora chop kaendi en step yani achandora seriously. Nikech an ng'ama kongo gora kuome ne en Luo Ohangla no mondo mine duoka e messenger mondo mikora yud number ne. It was several videos. An ing'e natimo videos dala tauro ni Luo. Baba ne kaka timo mana ore messenger keche mono wanya yudore. Aneno mana ko zomo to lenga. Koro ne nitie moro mana timo ma ne wadhaw gi ng'ato. To ng'ano dhi olokore kube. Yani koro natemo editing. Ndalo go ayudo ka tiyo gi Viva app. Mani ng'eni wan dala kocha. Viva app. Mabe itimo editing to dong kondiko Viva itiende kanyo. Koro aoro ni Luo to mano more. Koro penya ni papa to ng'aw edit ni video ni. Kuri ng'e na screenshot bwana natango ne any other person. Ideas go ujobede ni sungo. Bwana ne alocho lugo koda bwana. Kuru kaling matin bwana tapua call. Aloch call me. Tukoni alo Mari. Tukoni alo. Ma elungo yoyo aloji panoran dokle udambata nyagodi. Tukoni aloch. To ma video ni chao mora bwana ngati muni ga editing. Tukoni ana tima kenda. Omoningo bed ni apromoti bwana in Nairobi ka takoni anto andala to bia ni Nairobi bwana. Kori ngeni mano yudo ka puonje school moro ne Kiranda. Kiranda is the nam sorry coach. Koro anande school ka bwana to gimachanda en kaka dhi Nairobi bwana monda dhi arom ga Luo. Koro koloro school ni pap tabiro ga Nairobi. Ko yauti dok. Samuloro school to anan Nairobi. Manyo pesa. Manyo pesa mane ko sabiro ge pesa na ndalo chan ge pesa. Like wachi biro Nairobi manyo pesa mar holiday mane gima mie. An nabiro ge pesa na spend Nairobi. I was coming with my money nikech napuonjo tapuonjo drama tapuonjo dala nyithi kie and dala kie they are paying me well. We are still in contract with them. Every December I have to make them a video and they pay me well per video and their video is a little bit short or managi moro 4 to 5 minutes. They don't want a long video. You get it, you get that.
So nabiro gi Nairobi with at least 40,000 ne tatieko mana some few weeks. I ensure ni spend well ma adok dala gi kang'eny to 3,000. Mani mina tiyo kode manoma. Donge yuda? Tiyo kode nikech adhi kuma loch tiye, I ensure na locho tieko tije, ating'e gi pesa na, wadhi kuma Ohangla nitiere, kwa gik Ohangla, sapa kanyo mara, iwinjo. To sapa nok wanya chamo less than 1,000, nikech niloso tong', alwoch marwa, bilo gik matindo tindo gieki, ineno gino. To nikech ambe na hao, alwoch kose gine to koro en active. Koro chako loso to koni market kori. Koro ingini ka keto kacha to bwana, koro kadok dala tan celeb. Nikech iketo ka unga luoch. So people were like, hey, umere ni romo galuoch kanye. Ni romo galuoch kure, koro gino ne medaga motisha. Iwinjo, ma these things uchako biro nyaka ne kia ni half term gini. Yo major primary, an half term go kata ndala day kana anga Nairobi. Kato bed mana ndala day, kasi winjo ni after mimi uji Friday. Friday nana sengado hena coach. Ma weekend te Omari ni Nairobi. Sunday haidho gari. Monday ane class. You get it? So I was operating between home and Nairobi. Mano kare ni balance career ni yani ni kelo ge like work life balance. Kanyo koro kwa lumu ni work life balance. Passion work balance. Gini njere passion njere gi job mitimo. Koro nikech I really struggled mondo achop kanyo. Anadwa ni abed easily accessible. That is why my number is everywhere. Yeah. Some people are telling me ni Omari seng'eri bwana, stop writing the number kinang. Okandek number mondangera. Andiko number nikech nyathi moro ni dala kacha. Nyathi moro ni Nairobi ka, nyathi moro ni Mombasa. Okadwa no struggle ni kianu puru ndiko na page. Okaka number na ogochi. And sorry to say this, joma block beng'eny, they are over 20. Gi chogi lau 50. Nikech jomoko be kao namba ni to flash, kigocho ne to nyera kukeni. Mano ngato reverse call ito koni ni Omari nagombo mosi. You get it? Kuro an mano ta block. Yeah, I block you. Okadwa ni ati ni monda wachi ni, oh, ansa ni kura chako pando namba na kata ni alok namba ni. Anjine chanda aloko namba. No, ngama chanda ni madilo. Jomodong will still get mine. Will still access you. Yeah. Kura dwa ni in 5 years time as you've asked, a bid gi platform moro manya promote go ji. Iwinyo kech late na sa moro kaza mora timo ne kata ngato interview. To ngani pod ni manakacha. But koro ang'iyo ka jalango otimo na timo ngato interview. Yudo ko maki makadichiel. I change. Why? Because en gi wafuasi mang'eny. So that is where I'm praying so hard. Monda bed kany abeda ngat moro makoponi ati mako lwet ngat. Only that. So imi a platform ma. Yeah. Beda associated game platform nino ko beda kodi kama tingeno wuok kanyo ka koro nyalo. Exactly. Mane gima dwaro. Kasto obed platform moro ma is easily accessible. Kik ng'ato wach ni Omari manyo mana ng'ato makeno setimore nade, Omari kike kede konge miyo pesa, no. And that's why I don't have management, I don't have anything. You deal with me directly. Okni Omari anasi wuwa gi manager ni utamachopo. Iriambo. An. Ine manager ni. Yeah. So that's where I want it to be. Okadwa ni ati ni an kuma sedongora chope no. The few people moseng'eya. But ng'ato nitiere makoro struggle kumoro. Mondo embendi ji ong'eye. Yeah. Omari, social media handles magi wayudi kod nying mane? An MC Omari Nash constantly. It is only YouTube maketo MC Omari Nash KE. So inyalo manya gi MC Omari Nash KE. Mano YouTube. To namba ni mar sim? No, aberia paga chiel prochiko gareyo pradegareyo praberio gang'wen. 07 11 92 32 74. Kako wacho no. Koro en advice mane minyalo miyo upcomings wa madwaro bedo like upcomings a field wa mar online like content creation. Nikech sani gimitimo luongo ni content creation aside from MC dong. Koro en advice mane minyalo miyo upcoming
content creator mondo mi ochop kuma intiere non kisana ngeni intiere gi a lot of people who are looking up to you ma wacho ni ambe adwa bedo kaka Omari ni chan ke intiere video moro mana romo go mani timo ni kawuono idhi neno e TikTok Omari kawuono idhi nyathino ngeni sam kama inje sani wacho ni gombo bedo kaka Omari kamoro. Yeah, funnily enough I was teaching them. Yeah, those who are my students. Napuonjo gi school moro iluongo ne Mbita kocha chendo iluongo ne High Grace Academy. Koro negi yuda ka adhi sindo and they were like, wow, what I need TikTok. Wambe kawuono idhi neno e TikTok. So upcoming man kanyo, joman malo e redo nu. Joman malo e redo nu. Mane mamiyogo ga upcoming motisha. Une ma jogo luoro. Une ma jogo luoro. Koro gimotim. Tim tiji maber ibro manyi. But kiketo ni idwa manyo ni eti ana manyo ng'ane omak bada. Jogo mimak badi because they are also afraid of you. Ni ka gimaki ibiro tan gi down. Igen mano gima upcoming kia. Jogo man malo gi ok bimaki nikech ong'eni ko maki tidhi loye. Samoro selling kat osewinjo kata lyrics ni iwinjo. Mane momiyo one day nakono ema jalam ni nyiege machendi kode momiyo loro na YouTube. You get it? Koro we chanduri gi jok man malo mineno gi. Tim tiji maber. Kisetimo tiji maber no biro seli. You get it? An namanya watch lakini chieng' wagolo movie makoro ji timore kamano no. Alwach nogochona iwinjo. But ogochona kase chande gi videos mang'eny for years. It was not just 1 year. For years. Makoro waromo kode. But an arumo gi ng'ato ne to sekona ni tera ira Luoch tatere. An apani jok makoro sing'iyo koda, they really giyuda Luoch ka is really accessible. But one by that time mondo me yud kata Luoch mondo me yud pengle. Iwinjo. An sani an gi nembni ni jite. Ng'ato yudi pok be kata romo kodi. Omari ngaling bwana ero videos gi bwana ero kabano. Bwana toke be ya namba pengle. Mwenyiso ni anima namba na ukongo yoro. But anke kwa namba pengle, I'll give you. Yeah, because pengle is a public figure. Ano kudanga time yena namba ne. Iwinjo. Bwana mia nambo nyulo, I'll give you. You get it? Nikech gima samoro ni unyulo nudhiti muni madhi loko ngimani. Mia namba Luoch. Mia namba Ajombota. And I'll do it. You get it? Koro, that way. Mane morna kaneno ka upcoming dongo. So upcoming kumoro moro maintiere. Gik moko mangato kuni ni ati you are talented and you go far. Mago are nonsense. Ngama kuni no poko subscribe kata. Kon jogi kasto upcoming besa moro kao pati ketu gik moko konyegi. Nitiere gik moko miloso kende kaka un engineers uloso gi. Ma yudo ka ng'ato oloso link moro maber. Mara kene government relief. Government relief. Upcoming artist ma share gi gigo kia ng'ato wuondi ni ati niki share ni ji 10 to mi data mar pachi tin bwana. Weri gi gigo in share link ni. And then issues mag ji mag kia jomoko dhawre gine. We jok mose stabilize to wukum jogo. In we kao sides ni neno kata ka jo Omari dhawge ng'ane. Imbi sedonjo e chunyo mari. To zamoro mari ne mono pushi. Mineno mose dhino. To be kata gige nige moko ng'i. Iwinjo jogi niga gi type moro ni koyudo kata ka ikono kata inda gi moro matin. To se madonjo ni ganyo. Mari ini ng'ango. Inda gi chal gi inda. To an moneno penya ni anang'e ang'oni. To ane ma support e chieth guok. Inda mo wachono to samoro poko neno kata gi. Koro in upcoming work on your things. To kiyudo ng'at ma namba ni public kaka an. Keep on following. Kan migori. Come. Wach ni Omari. Ane ng'ane. Watim gi mwatimo. Kopo ni watimo interview. Watim. Ka en challenge. We do it. And that's how we grow. Yeah. Erokamano ahinya Omari. Nyikora mogejonka skoro wadwa chopo e gikono e rom mar chenro no. Kako winjo onyiso ni nitiere social media platforms mage with MC Omari Nash apart from YouTube onyiso ni MC Omari Nash KE. Adonu subscribe, to follow, to share TikTok kata benjere kod MC Omari Nash. Kwa timo kamano to obro bedo jogo moherore ahinya nyikora mogejwang awe ugimago ma e giko mar chenro no mar Mbaka kod Jaber Nyaronagi. Auriti uru nyaka chieng' machielo. Nyasaye ogwedh nao.
Nyakwara mogi, ma koro chenro manoma, ma endi ma koro madhi ndeko piny, ma to nyaka yienge. Ima chenro mabiro ni juma ka juma, iluonge nang'o cha? Gombaka gi jaber Nyar Onagi. Gombaka gi jaber Nyar Onagi kelo nigi jaber mwenyewe. Inyalo dende ni Lorin Achienge kata Nyar Kanyamwa. Juma ka juma gimitimo en ni idhi e YouTube kacha mare timanyo jaber Nyar Onagi nikech chenro ni makoro chenro manoma, chenro mwanyalo goye mbaka kaka joluo. Anuoni kendo ni wacho ni Gombaka gi jaber Nyar Onagi. Warom kacha YouTube juma ka juma. Iyo maratari.